Asebiro Yesuna, akulora ni komanda jaler, ating'o bada ranyisi mar surrender. Haleluya. Mos makende seche ma kamagi kaduokonego Nyasaye erokamano kuom thuolo mosemiyowa e kinde machalo kama. Ng'wono mathoth mwaseyudo nikech thuolo machalo kama mondo mi oyudre en mana ng'wono mar Jehova. Adwa ni mondo wachak wach Nyasaye kamoro amora ma intie. Bed mana moikori mondo mi wawinj wach Nyasaye, gima Nyasaye nigo kodwa kawuono. Adwa ni mondo walam Kaeto wachak wach Nyasaye. Kama intie kul wagi piny mondo mi wadwok Nyasaye erokamano. Sach kwe omiyi duong'. Wapaki kendo wadendi. Nyasaye ma jaber, Nyasaye mangima. Nyasach nyiseche, Nyasaye ma ok lokre. Aduokoni erokamano seche machalo kamagi nikech thuolo misemiyowa mondo mi wabede kaachiel e wachni Nyasach kwe. Nikech wang'eyo maber ni wachni en e ngima. Wachni kelo kwe. Wachni kelo chang. Wachni kelo gweth. Wachni miyo del gi ringruok kaachiel kod chuny yudo teko. Aduokoni erokamano. Nyasaye, Roho mari maler mondo ojiw wachni mondo ng'ato oyude konyruok kawuono kokalo e wachni maler. Aduokoni erokamano Nyasach kwe, in Nyasaye ma jaber e nying Yesu ma Jawar. Amen. An kachako tachako gi yangora ni an kuom nying iluonga ni Pastor Sam Boy Mantie dala Nairobi to nyuol mara to nyuola Homa Bay County kamoro ni Ndhiwa Sub County Asembo Kanyikela Rangenya School. Nairobi ka to wan e kanisa miluongo ni Cathedral of Praise. Nyocha an ga Imara Daima to wayawo branch manyien kamoro miluongo ni Kangundo Road. Kangundo Road entie Eastlands dala mar Nairobi. Kia town tidhi nyaka Outer Ring Road. Kaeto Outer Ring Road nitie barabara kanyo mokalo tie Umoja iluongo ni Kangundo Road. Odhi nyaka Kangundo Ukambani. Ibiro chopo kamoro ni Njiru kisekalo Kayole Junction. Njiru kanyo nitie petrol station moro iluongo ni Ola. E tok Ola petrol station karibu mita 600 ema wantie kod kanisa. Iluongo ni Kangundo Road Worship Center. Duong' kod pak odog ne Jehova polo malo. Adwa ni mondo adonj kodi e wach Nyasaye. To kawuono adwa ni mondo wawuoye Mathayo 14 matindo 22 nyaka 34. To wadhi wuoyo kuom gima wacho gi wi wach madhi wuoye iluongo ni apaka mag ngima. Apaka mag ngima. Aduoko ne Nyasaye erokamano nikech Muma kane indiko to nitie gik mang'eny sana mondik e Muma kata kuonde mane Yesu wuothe kolando wach maber mar pinyruoth polo. Ajaluo manimba kendo adimba, in be ang'e ni ijaluo. To ng'eny joluo ong'ere nikech rech. Nikech kwasomo historia mar jaluo to ni nodar koluwo aora Nile koridre piny mochopo nyaka dho Lake Victoria. Mano iluongo chon ni nam Lolwe. Kaeto gima wacho ni omiyo ne giluwo aora nikech ne gin jolupo ne giluwoga rech. Koro miyo ineno ka kuonde ma joluo odake te gidak e tie aore kendo gidak e dho nembe. Jaluo kodar modhi kamoro kama nam nitie to owinjo mana ka en dala. Ok one pogruok nikech pod obiro mako rech kendo obiro chamo rech kaka odwaro. Nikech rech biro a e pi. To Muma wuoyo kuom gimoro miluongo ni apaka. Apaka en gima yudore mana e nam kende. To nikech ok onyal yudre e wi gode, to ok onyal yudre e lowo kama opie, ok onyal yudre e barabara, be ok onyal yudre e town kaka Nairobi kata Kisumo kata Homa Bay marwa, to be ok onyal yudre e mier. Apaka yudore mana e nam kende. Miyo ka wuoyo kuom apaka to ng'at ma jaluo ong'eyo gima apaka en maler. Apaka wanyalo yudo e dho nam. E nam kama yiedhi kwang'ie to meli madongo dongo be kale. Kanyo ema onyalo yude apaka nikech apaka yudre ei pi to ok oyudre e pi apiya, oyudre e pi malach miluongo ni nam. Onge nam e piny ka maonge kod apaka. Obed kata nam mwaluongo ni Indian Ocean entie kod apaka. Obed ni en nam mwaluongo ni nam Lolwe kata Lake Victoria entie kod apaka. Obed ni en nam mane kata mwaluongo ni Red Sea entie kod apaka. Apaka luwore gi lach mar nam. Apaka mantie Indian Ocean Mombasa opogore gi apaka mantie e Lake Victoria Kisumo. Kata Lwanda Kotieno. Miyo apaka en yamo ma uko ouko nam. To ka yiedhi nitie tineno ka yiedhe yiedhe kwang' iluongo ni kwang'. Iseneno ng'ama omer miluongo ni ng'ani cha to koro omer kwang' akwang'a. Matiende ni ok en ok en sawa sawa tiende ok nyon piny maber. Nam bende ka nitie yie to kwang'e nikech apaka. Ok odhi kopie nikech apaka nitie. To nitie seche moko be nam okwe. To nitie apaka matindo kod madongo. Miyo janam to ong'eyo nying apaka te, an to akia nying gi. But janam oselupo ei nam. Ng'ano ong'eyo nying apaka. Apaka ga winjo nitie moingo apar nying gi. Moko awinjo ni kia kalausi, moko kia ang'o, akia gi, to ang'e ni nitie apaka mopogore opogore e chuny nam. To apaka ting'o nyaka gima iluongo ni ambuor. Abuor no en gima lowo man e nam ma pi odhi omuko e geng nam to kawo to kelo e chuny nam. To apaka biro kwang'e e chuny nam. Apaka sama nitie nitie apaka mag tho manyalo nego ji e nam. To nitie apaka mokwe ma ji ok nyal tho. Joodwa nakoni an akia nying apaka to ang'e ni apaka nitie nam. To apaka mantie nam no, ng'ama nie nam ema ong'eyo pek mar apaka. To ng'ama nie nam ema ong'eyo ka apaka biro. To ng'ama nie nam ema sama apaka odonjo to manyo kaka onyalo konyore e chuny nam. Nikech ing'e nam to kidonjo ei pi to onge gima maki. To ong'eyo kaka onyalo kwang' e apaka kanyo. Nikech ojanam. Apaka chalo kaka ngima mwantie sani. Nam apimo kod ngima ma dhano nigo. Sama osenyuol e piny ka mibedo dhano to in e piny. Piny chalo kaka nam kama ng'ato idhi tibole. Koseboli e piny kano nyuoli tichako dongo. To koro piny ni kodi kawuotho kodi. Kamoro amora midhiye piny ni kodi. Kamoro michomo piny ochomo kodi. Kamoro amora mibuore piny obuoro kodi. Kamoro amora mibetie piny obet kodi. Nikech in osenyuoli moketi e piny. Mana kaka jalupo nie chuny nam. Mana kata ng'ato nitie kod ngai mare gi yedhe ei nam. E kaka dhano bende nitie e piny ka kod ngimane. Muma wacho niya e buk mar Mathayo 14 matindo 22 nyaka 34 wacho kama, Gikanyono nochuno jopuonjre mondo gidonj e yie, gitelne gidhi loka kapod ogonyo oganda. To kosegonyogi, noidho e got kar kende mondo olem. Kane piny oyuso, ne en kanyo kende. Koro yie ne nie dier nam, to apaka ne thage gi lala nikech yamo nogeng'ogi. Yesu nobiro irgi kar kogwen kowuotho e nam. Kane jopuonjre onene kowuotho e pi, kibaji nogoyogi ka giwacho niya, En jachien. Ne gikok nikech luoro. Gikanyono Yesu nowuoyo kodgi kowacho niya, Horeuru, en mana an. Kik uluor. To Petro nodwoke kawacho niya, Ruoth, ka en in, chika abi iri e wi pi. Nokone ni, Bi! Mi Petro nowuok e yie kendo nowuotho e wi pi mondo odhi ir Yesu. To ka noneno yamo, noluor, kendo ka nochako nimo, nokok niya, Ruoth, resa! Gikanyono Yesu norieyo lwete momake, mowachone niya, Yaye, in man gi yie matin, iriwo gi kiawa nang'o? Kane giseidho e yie yamo nokwe. To joma ne ni, ni, ne nie yie nolame kawacho ni, Adier in Wuod Nyasaye. Kane giseng'ado nam, ne gichopo e piny Genesaret. Muma wuoyo kuom Yesu Kristo Wuod Nyasaye. Muma wacho ni ka nosemiyo ji chiemo, ne gin oganda maduong', dhano 5,000, chwo kende manokwan. Muma wacho ni ka nosemiyogi chiemo, koro nodwaro ni mondo ogony ji mondo ji odog e miechgi. To gima okwongo timo kone jopuonjrene mondo ni, teluru mbele nikech wadhi loka kocha. To kaka ung'eyo ni ng'eny jok mane Yesu tiyogo ne gin jok mana moko kuomgi ne gin jok mane tiyo kod yie e nam machalo kaka Petro. Okonegi ni kaluru dhog loka kocha, kaluru nam. Kae to okonegi nang'o? Adwa gonyo jogi mondi mondo odhi. Muma wachonwa maber ni kane osegonyo ji to Yesu nowuok To Muma wacho nodhi kar kende mondo mi olam. To ka noidho e got kar kende mondo olam, Muma wacho ni ka nochopo gotieno, haleluya, gotieno, matiende ni kare Yesu nogonyo njoka godhiambo, to nyaka otieno, chuny otieno, jopuonjre ne pod ni chuny pi. Na ne en nam kama ok onego kaw kata sa achiel mondo gidog chop loka makocha. Lakini nikech Yesu ne onge kodgi, gin gisewuok, jogo dhi nyaka chuny otieno kapod gin ei nam, pok gigolo kamachielo. Muma wacho ni Yesu kane nitie malo kucho, kane olemo, yie to ne nie dier nam gi jogene ka, to Muma wacho Apaka mager, apaka mager ne thagogi. Duong' odog ne Yesu. Apaka mager ne thago jopuonjre e chuny nam. Ne ok ginyal chopo loka machielo. Nikech ang'o? Nikech apaka nodhi modino kindgi. Man yiegi ok nyal sudo. Ok nyal songo mondo gichop loka machielo. To Muma wacho nikech yamo be nogeng'onegi. Yamo te makelo apaka. Yamo te apaka no. Yamo be nogeng'onegi. Jogi ne ok nyal wuotho. To Muma wacho ni wuod Nyasaye kane ni wi got lemo, to kare oneno jopuonjre ne nitie e chandruok e chuny pi. To wuok ni mondo odhi odhi irgi. Yesu wuod Nyasaye nowuok. Mana kaka sani, be nitie ng'ato moro mantie ma kit ngimane apaka goye koni gi koni. Apaka goye ma ok onyal chopo kuma odhiye. Gima isechako ne timo ok inyal tieko nikech apaka nitie modino mbeleni, odino nyimi, ok inyal songo. Apaka odagi. Ok inyal dhi kamoro. Gima itemo timono ok nyal songo nikech apaka odagi. Isetemo tidigni adiga. Iluori mana kar achiel kama intie. Ok inyal wuok. Ok inyal go ndamo. Muma wacho, Yesu kane oneno ni joge ne ka, apaka osedino ni kor nam, ma ok ginyal chopo loka kocha nikech nogonyo ka piny pod chon, chieng' ne pok opodho. To sani nyaka koro dier otieno, joka pod e chuny nam. Waneno kare wach tek e chuny nam kacha. Lweny nyabedo matek e kit ngima dhano ma ng'ato ok nyal neno kuma ochomo. Kuma iaye ok ine, kuma ichomo ok ine. Kama intie no kende ma intie to pachi bolal. Nikech igori gik moko ma koro igorigo. Igori gik moko mikia to akure. Mawach ni ka Yesu nochopo kuomgi. Nikech luoro mane gin go. Jogo neno ka gima chien donjo. Ng'at Nyasaye gisea e chokruok maduong' malich ma galamoro ma honni osetimore ma ji osechiemo kama ne onge chiemo. Giseneno bad Nyasaye kama giaye. To kendo ka koro giwuok ni gidhi kom loko machielo, wigi owil ni Nyasaye cha en jahono nyalo timonegi hono kendo. Giwacho ni mano jachien mabiro, kar wacho ni wantie kod geno kuom Nyasaye, ni kare mosetimre ka, kata kama wantie ni, bodhi kalo. Pachgi nolal. Ma ka Nyasaye ne biro kendo ni jachien. Yie ni chopo kama pachi olalie. Ma gik moko te olal e nyimi. Gik moko te okethore e nyimi. Ma sama Yesu wuod Nyasaye biro konyi, tibiro paro ni mano ok Yesu. Sama iwinjo wach ma Nyasaye kiyalo, ibiro paro ni jogo wuoyo awuoya. Kare nitie teko ma Nyasaye mosebiro machiegni mondo mi oresi kendo oketi thuolo. Muma wacho ni ka gine ginene to giwacho ni en jachien. Yesu nokonegi, horeuru en mana an. Kik uluor. Kawuono dakoni kik iluor apaka mantie e kit ngimani. Ji osebedo ka goyi lweny ka gi kacha. Gigeni ok dhi maber kaka idwaro. Tadwa koni kawuono kik iluor nikech mago gin apaka mag ngima. Ka Yesu ja Nazareth osedonjo kanyo, kik iluor nikech apakago biro rumo. Petro nonene kowinjo kosewacho ni an e Yesu, an ni kik uluor, ma en an. To kone to Ruoth kare wabi, awuotho ewi pi abi iri. To Petro noneno apaka. Wuoth nochako maber malich mowuok e e yie. Monyono wi pi mochako go ondama achiel ariyo adek to oneno apaka cha. To kone kare apaka ni pok orumo. Taneno ja-Nazareth cha aneno ka ni kacha. Muma wacho ni nochako nimo. Yesu nodhi momako bade mokoni to imedo gi kiawa. Adakoni kawuono kik imed gi kiawa wach mar Nyasaye. Gima isewinjo ka Nyasaye wacho kata e kit ngimani kik imed kod kiawa. Ka wachno ting'e ni adieri Nyasaye kaka owacheno en Nyasaye. Nikech Muma wacho Muma wacho ni Yesu noluonge mondo odhi ire. To ka noneno yamo noluor, kendo ka nochako nimo, nokok niya, Ruoth, resa! Ma en ng'at mosea gi Yesu moseneno honni madongo. Chako biro kendo, oneno mondo en be owuoth e wi pi kaka noneno Yesu be kowuotho e wi pi kabiro irgi. Sama noneno oyudo ni tek, Ochako luongo nying Yesu. Ruoth resa! Ruoth resa! Seche ma in e apaka mineno ka apaka goyi ka gi kacha. Tineno ka Yesu biro iri, to apaka pod dwa kedo kodi kabisa. Luong nying Yesu. Apaka winjo nying Yesu. Mae en nying ma kata apaka winjo. Ma en nying ma kata yamo winjo. Ma en nying ma kata ajuoke winjo. Kiluonge to ajuoga winjo, iluongo Yesu. Ma en nying ma kata tuoche winjo. Ma en nying ma gimoro amora winjo. Nikech mwachi nosemiye nying maduong' moloyo nying duto te. Ni to e nying Yesu Kristo, chong ka chong nogo piny, to lep te biro fulo ni Yesu en e Wuod Nyasaye. Osemiye teko e wi loch ka loch, osemiye teko e wi gimoro amora, osemiye teko ma sama iluongo nyinge Be ing'e ni kata mana dhier nitie kod ite? Dhier ni kod ite. Owinjo nying Yesu. To kowinjo nying Yesu, to chako lenyo dhi. Owalore mos. Nitie tuoche ma waluongo ni masugu. Tuoche ma ok rum. Idhi e osiptal ma, idhi ma, idhi ma, ok rum. To be ing'e ni tuono nigi ite. Kowinjo nying Yesu, nyaka olamre mos modhi. Mowacho ni Yesu norieyo lwete momako Petro. Mokoni in gi yie matin. Iriwo kod kiawa. Kik iriw wach Nyasaye kod kiawa. Jo-Nazareth biro bironi e sa mowinjore, ok ibi nimo. Onge apaka mabiro goyi matieki, onge apaka mabiro negi, onge apaka mabiro hewi, nikech sama ja-Nazareth osedonjo, to obiro maki kod badeno, obiro maki kod lweteno, obiro maki kendo obiro resi, to obiro goli nyaka kama intieno, moting'i malo, mokoni sani, nyaka kiewo ma in go, agolo kuomi te. Tidong' kingima. Kendo in sawa. Nikech ne giyudo ni kar ng'ani nyalo nyalo. Onyalo wuotho wi apaka. To onyalo chiko apaka. To onyalo koni apaka ni ling' thi. Ja-Nazareth nyiso apaka ni ling' thi, nam kwe. To nam kwe. Kare koro en ang'o ma ok nyal kwe nying ja-Nazareth? En ang'o ma ok nyal kwe nying Yesu? Nikech apaka to winje. En ang'o ma ok nyal kwe e nying Yesu? Nikech ka Yesu nitie, to ang'o ma koro tek? Onge kuma inyalo dhiye ka onge Yesu. Mano to anyisi adieri. Ni onge kuma didhiye ka ionge kod Yesu wuod Nyasaye. Nikech jasigu kosedonjo kuomi to obiro dinoni. Ok ibi dhi kuma idhiye. Obiro dinoni. Kendo obiro ketho yoreni te. Ok ibi chopo chenroni duto te. Mipango ma in go te ok bi tiyo nikech ang'o? Nikech jasigu dinoni. Sama Yesu wuod Nyasaye odonjo, jasigu biro weni yo. Yo biro yawore. Sama Yesu wuod Nyasaye odonjo, nyaka matek te. Nikech apaka to wang'e ni en jasigu ma ok dwar mondo ng'ato odhi mbele, ok odwar dongruok, ok odwar mondo ng'ato owinj maber, ok odwar mondo ng'ato odak kaka odwaro nikech en jasigu. Emomiyo kawuono abiro mondo walos e wach mar apaka. Nikech apaka en jasigu. Gima ineno e kit ngimani en apaka. Nikech sama ng'ato osedonjo e nam, odwa nodhi kuma odhiye, odhi chopo loka kocha, to apaka dinone kik ochopi. Gima ineno dino ni e nyimino en apaka, to en jasigu. To sama ok iparno ema Yesu biro bironie. Adwa koni ni sama ok iparno ema Yesu biro bironie. Kendo sechego ibiro neno ka gima ok en Yesu, to kare en ema odonjo. Obiro donjoni. Luoro ma in godo gi kibaji, mak mana Yesu. Luoro biro rumo nikech luoro ema kelo luoro gi kibaji miyo ng'ato bedo kod kiawa e gima odwa timo. Miyo ng'ato bedo kod kiawa e gima oyiego. Miyo ng'ato bedo kod kiawa e gima nie pache. To sama isebedo kod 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 chir migolo luoro gi kibaji, onge gima biro timi. Ibiro dhi sawa. Kuom weche duto misekale, kuom chandruok te, kuom midhiero te misekale, gimoro amora misekale mineno ka pek, gimoro misekale mineno ka hinyi, moseketho nyaka pachi, Akoni hori. Hori kik iluor. Hori kik iluor nikech Yesu ja Nazareth osechopo mondo mi olok gigo ataro. Osechopo kik iluor. Kama tekno osechopo mondo mi ogolie. To kawuono ni odhi goli. Antie kod adieri. Nikech Yesu koni ni bi. Oluongi bi ira. Come. Bi. Bi! Ng'ama Yesu luongo kawuono en ng'a? Wach mane ma in go momiyo Yesu luongi kawuono? Yesu dwaro mondo iwuoth e wi pi. Wuoth e wi shida nigo te, chandruok ma nigo te, paro mathagi go te, wuoth e wigi. Yesu dwaro mondo iwuoth e wi pi. Kidhi ire, oluongi ni bi. Wuoth e wi pi. Wuoth e wi pi, wuoth e apaka. Wuoth e apaka mosebedo ka ketho ketho kit ngimani. Apaka mosebedo ka sandi, wuoth e wiye kichomo Yesu tir. Kik imed kod kiawa. Yesu biro e seche mowinjore machalo kamagi. Adwa mondo alame kod ng'ato. Nikech Yesu oserie bade kawuono mondo mi okony ng'ato. Oseluongi ni bi. To oserie bade mondo mi omaki. Mondo mi okonye ng'ato kawuono. Mondo mi ogole ng'ato e chandruok moro ma ng'ato nitie. Adwa mondo alamie kodi. Kamoro ma intie, adwa mondo alamie kodi. Adwa ni mondo alamie kodi kawuono to apaka mantie e kit ngimani dhi rumo. Apaka mantie e kit ngimani. Gima ng'ato mayi cha, Kes ma ng'ato teri gi e court cha, akoni gigo dhi rumo. Gigo dhi rumo. Bi mana ir Yesu. Aye mondo alame gi ng'ato. Kamoro ma entie kul wiyi piny. Adwa lamo kodi. Nyasach kwe, adwokoni erokamano. Berni osiko ma nyaka chieng'. In e Nyasaye ma nyoro ma tinende kendo ma nyaka chieng'. Amiyi duong' nikech e seche machalo kamagi, wach Nyasaye aseporo. Wach Nyasaye asechiwo. Wach Nyasaye asewacho. Jehova janeno mara nitie kod dwaro e kit ngimane, to nitie apaka magoye ma ok onyal kalo. Be ok onyal dok loka machielo nikech apaka. To akete e lweti kawuono, Nyasach kwe. In ema ing'eyo apaka magoyo jogeni. In ema ing'eyo gik ma gikale. In ema ing'eyo gik mane kit ngimagi. In ema ing'eyo gik mapek negi. In ema ing'eyo gik ma ok ginyal nyalo. To in tinyalogi. Mi aketogi lweti seche machalo kamagi. Nyasaye timnegi hono. Ka en chando mar pesa Nyasaye migi. Ka en tuo Nyasaye ichang-gi. Ka en ura, golgi e ura Nyasach kwe. Aduokoni erokamano Nyasaye mangima. Berni osiko manyaka chieng'. Duong' kod pak odogni polo malo e nying Yesu ma Jawar. Amen. To ka nitie ng'ato moro ma pok oyudo Yesu, anyalo lamo ni kamano to ionge kod Yesu nikech Yesu owacho maber ni bi. To kisedhi ire, to obiro maki kod lwete. Nitie ng'ato madwaro mondo odhi ir Yesu, to Yesu maki gi lwete. To duto mowacho kagi, Yesu ema timogi, ok ibi timo gi tekone owuon. Ok atim gi tekona owuon, ok itim gi tekoni owuon. Yesu ema timogi. Miyo adwaro ni mondo iyud Yesu seche machalo kamagi. Kuom mano wach ni Ruoth Yesu, abiro iri ka jaricho kendo agangora mapek. Ng'wonna kendo miya kwe. War dhood chunya. Aseyie mondo awe timbe mag jowasigu kaachiel kod richo, to aluwi ibed jawarna. War dhood chunya kendo iketa thuolo e nyingino maler. Amen. Nyasach kwe, alamo ne jawinjo mara madwaro warruok. Iteme maber kendo irite. Duong' odog ni polo malo e nying Yesu ma Jawar. Amen. Katieko, aduoko erokamano kuom thuolo mwasebedogo mwawachogo wach Nyasaye. Aduoko ne nyaka Lolwe TV nafas makende ma gisechiwo en thuolo ma ok ka ok en ng'uono ma Nyasaye kaachiel kod hera to ok nyal nyalore. Miyo aduoko ne Lolwe TV erokamano kuom miyowa thuolo mar bedo e kor yamo kwalando wachne maber, wach mar pinyruoth polo. Kuom nying to asewacho nyinga, adwa mana amiyi namba na mar simu ma en 0722 944 623. Nono abiriyo ariyo ariyo ochiko ang'wen ang'wen auchiel ariyo adek. Wach Nyasaye, ka nitie wach midwa ni wawachi kata lamo midwa ni walam, go namba no. En mana atemo encourage ji mondo kik o flash Nikech ko flash ji moko apar, aboro, ineno ka jogo ng'eny ok dago simu go te. Koro dwarre ni mondo igo agoya simu, ket aketa pesa mo matin, kaeto iwacho awacha wach no gi dakika matin ma koro credit ni be ok rum, to walame Nyasaye kata wakonyre e weche moko manyalo konyowa e kit ngimawa. To Nyasaye nomi duong'. Aduoko ne Jehova erokamano, duong' kod pak odog ne polo malo. Amen. Shalom. Amen. Thank you, Jesus. Ating'o bada, ranyisi mar.